2023. Wadhi nyime. Miyo moro ma itudo kod nek mar nyathine ma jahigni 2 kuom ng'ado fuondine kod pala idhi lorne tesend obila ma Kitengela kuom thuolo mar ndalo 10 ma biro e kinde ma nonro dhi nyime. Miyono ma nyinge en Olivia Naserian ne ochwele doho ma Kajiado e kinde ma obila kwayo mondo migi thuolo mar timo nonro e wi nek makamano. Jal bura maduong' ma Kajiado Jane Kamu ne oyie kod kwayo makamano kendo omiyo obila thuolo mar ndalo 10 mar tieko timo nonro margi e kinde ma miyono to biro dhi nyime kod chamo ganda e od ang'ech kuom ndalo 10. Of April 2023, being a suspect of murder. So I will allow them 10 minutes to go to Kitengela police station. We will have a mention on the 8th of May before the duty court so that you get directions on how to proceed.